Chuny wach VOJ ni to devolution higni 12 bende nitiere gino maber moseneno. Nitie. Nitie gigo maber moseneno. Achiel kuomgi en ni japiny sani yudo gigo modwaro kuom serikal mar loch gwenge machiegni. Mar ariyo en ni pach japiny ikawo e seche duto ma sirikal loch gwenge dwa timo gimoro. Kata kikete e tim to mano pod nigi kiawa, lakini nikech ikawo pach japiny. Mano ber nikech kineno kata ka samoro weche mag budget, sama itimo public participation tineno ka jopiny dhi tiwacho negi ni budget wapango kama, to wadwa timo kama, un uneno nang'o? Tinywando pachgi e gigo. Mago gik mabeyo. Mar adek VOJ en ni wanene ka mwandu nitiere e counties wa. Kata bed mana ni samoro gin mwandu mobedo concentrated e lwet ji matin, to mwandu no nitie nikech sama ng'ato biro moyawo tende cha, ji mondiko ng'eny. Ka ng'ato biro moyawo kata ni koro ni en gofise moro, ineno ka koro kwa kinde jok matimo audit gi giyawo ofise e counties Jo nikech services survey. modwaro, jo survey, gindike ji, mago ber. Kendo gima ber en ni japiny neno ni osuru mochoko mabiro e sirikal mamalo ni koduogo e county sama koro chul ji to oyude ka pesa ni timo ang'o ringo ne machiegni kendo onyalo yudo ka en ja ohala ouso nyanya ouso alot en gi buchari gik ma kamago pesa ni sama ochul jogo matiyo e county to giyudo ka timo ang'o ka nitiere kata kamano gima ne devolution onego tim e ngima japiny to pok otimore. To pok otimore nikech higni 12 gi duto, jogo mwayiero e ofis madhi bede lemo motegno monego bed ni miyo devolution tiyo, pok ong'eyo nang'o midwa ni gitim. Kane wach devolution obiro, Constitution of Kenya 2010, jok manondiko katiba ni, kane giwacho ni devolution nyaka bedie e pachgi, ne gin gi paro mar states 50 mag United States of America kaka tiyo. Ma ka in governor ma California, to i run California. In gi pesa, in gi budget, to in gi officers magi, to in gi kaka itiyo ne jogi maber. To kendo gima timore Nigeria, ma ka in governor e federal states 36 mag Nigeria gi, to in aina dhano adhana manyalo run state no, ma onge gimoro ni biro Nairobi State House kwa pes maendeleo. Ni in gi project moko midwa notim, tibiro ir national government mondo otim ang'o mondo okonyi timo. Mano ema ne jogi paro, mano ema ne constitution ne oneno. To makosa manobedie en ni hangover mar loch machon, ma ka in jatend piny to pod idwa ni ji obi iri. Pod idwa ni nitiere kaka idwa bet gi jomoko tikonegi ni kumiya ma tamiyou kura. Kumiya kura tamiyou maendeleo ni. Ema pod timore e Kenya wa ka. Ema miyo devolution wa ok nyal timo ang'owa, ok nyal tiyo maber. Ng'enyne, ahero ga winjo kaka Professor Nyong'o, governor ma Kisumu loso ewi devolution. Nikech ong'eyo gima devolution onego tim. To kendo samoro bende iwinjo kokwero ni gik matimore e national government ema miyo devolution ok nyal tiyo maber Kenya ka. Nikech ji pod paro ni with devolution pod nyaka waring e sirikal mamalo mondo wamany pesa moro kata wamanyie maendeleo moro. Ok onego bed ni timore kamano. To ang'o miyo magi timore? Magi timore nikech wan gi od bura ma pod neno counties gi jok marito counties kaka jok ma gipiem go. Koro chike ma nyaka giketi mabiro bero loch gwenge ok gitim. Nikech pod en larruok. To bende mamoraga samoro ka ng'ato ne MP to ne en gi nafas mar loso chike to dhi obedo governor to koro eka odwa mboro ywak. Kendo akoga ni med ywak. Med ywak mondo eka ing'e ni nafas mane in godo e od bura mamalo to kata senate mar loso chike mabero tije county nok itimo. In ning'iyo ndalo cha Ok ning'i ni county u, ning'iyo ni gavana Ogweno e gavana kucha, ok adwa yiene mondo otim ang'owa, mondo otim maber. Kikia ni in bende ibiro timo ang'owa, ibiro kawo ofisno. Nikech sama in e od bura, monego ilos chikegi, tineno gavana Ogweno, tikone ni nikech adwaro kom go Ogweno ni, chikegi ok bi miya, ok, ok wabi loso mondo wa frustrate godo Ogweno, mondo jopiny onen Ogweno ok otiyo, mondo otim ang'owa, ogol ofis mondo adonje. Kisungu maber wacho ni wembe ni ule ule. Ineno. So, counties wa pok otiyo maber kaka onego giti nikech jok momi ting' mar rito counties gi ng'iye kaka yo mar loso mwandu yo mar bedo nyiseche matindo ma sama owuok dalane kata kamoro modake to mtoka a ka gimoa Opoda nyaka Gobei mtoka mana maluwe gi wiu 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 gavana biro ma kom modwa dhi bete kowuok ni bura ne ni Lefunga Kobiero to odwa biro bura Lwanda Kotieno mitoka achiel gi miluwe godo oting'o mana kom ma gavana dhi bete ineno nikech gavana nyaka bed gi kom mopedh gi gima kwar mana kaka itimo ne president ineno ni kuonde moko bende gavana ni mana gi cho mare ma cho ma gavana ang' ne dhiye ni oting' mana gi mtoka achiel ma bende iluwo gi moko turi Ma ng'ama o graduate owuok e Mijumbe to